weche mag telo. Erokamano ahinya kuom sechegi. Erokamano. Pod warito Alvance Odhiambo men jaked ne rowere osebedo e ng'anyo gi ndalogi duto. To Profesa, serikal oserakore gi ng'anyo ni nade kapok odonjo e chenro mar mbaka ma koro idwaro ni mondo timni? In king'iye kaka jalony e weche mag telo, gisetelo maber koso gida rikni ahinya? Trevor, apani ng'anyo mosebedo especially jumbe ariyo to kata higa mokalo oseyudo sirikal ka ok giikore. Ka ok giikore ngeche waseng'iyo gi ng'anyo mitimo gi josiasa. Koro ng'ene ng'anyo itimo gi Matiba, ng'anyo itimo gi Shikuku, kata ng'anyo itimo gi Raila. Koro ng'ene kaka itimori nade, kaka idil kodgi. To ma itimo ng'anyo gi kijende matindo mekia kata ni wuok nage to gin motiyo gi teknoloji. So apani mane gima nose kao sirkal gi tich matek ni gikian to gidil gi jok mage to watimore nade. Mano mokwongo. Mar ariyo, apani king'iyo gik ma sirkal osebedo katimo, sirkal osebedo ka luwo bang' dwar. Kawuono gitima gima jok moko kony gi chuny town, kiny waneno ka tinde manyien gikawo kata sing'enge gitim kang'owa gilor go kuonde ma gidhiye. Ngeche en ni since ok en ng'anyo ma giseng'iyo godo kata mana ikruok, osebedo ikruok mane kanyo mo ikore kabisa. Mano gima seneno ka sirkal timo. To ka gikia gima timore kaka iwachono, dong' mano koro nyiso ni sirkal orem rito jopiny kaka onego giriti. Mano nyiso ni sirkal tiyo kaka yulo e tich. Ok apani en remo rito jopiny. En samoro gimidwa timo to in go gadieri, to kaka itime ma samoro timore nade, kaka itime ma samoro tami. Koro ok en apar ni en we dwaro. Apani ng'enyne en bedo ni gionge gi mbinu kaka ginyalo time e yo maber. Mano kuma tabu osebede. To koro king'iyo kaka sirkal osenego ji madhi mana 27 sani, nyiso ni koro jopiny gi sirkal ema ohinyo gi koso ntiere ratiro ma polis nyalo bedo godo manego nyaka jopiny 27? Trevor, tho mar ji 27 manotimore nyoro en gima lit. To en gima ok onego timore, ngeche kata dhano achiel ok onego timore, ok onego tho e ng'anyruok. To kwa ng'iyo chien, Trevor, inyalo ng'iyo ni tho osebedo katimore samora mora ma ng'anyo nitiere. An ng'ano nyiso ni kaka oganda, kaka piny nitie gima onego watim maber. Sani wago koko ngeche ji onegi, Trevor. To kidok e higa 2017, kinyalo ng'iyo ji manonegi ne karibu ji 69. So ji osebedo ka tho mang'eny e ng'anyruok. Apani onego beni kik wang'i maka kende, onego wang'i to wan kaka jopiny ere kaka ng'anyruok wane timore, to ere kaka onego watim ng'anyruok maber. Dweche 2 mokalo, Trevor, nchan Amerika. To kana dhi Amerika, nadhi White House. To chiema nan White House oko kanyo kiwuotho, yudo ka jibete mang'owa, jibete mang'anyo. To en ng'anyo mitimo gi kwe, ma askari obedo to ng'iyo mana ji. To wan wabedo gi ng'anyo ka magik moko ariyo maricho timore. Mokwongo ni askeche waneno ni ng'anyo en nafas ni ji ok onego time, koro jogo onego wago. To jopiny be sama ng'anyo, to joma undu be donje. Ma king'iyo tineno ka jok moko imayo gik moko ma be ok onego bene timore. Asomo kawuono ka gavana ma Kirinyaga, Anne Waiguru, dhao nito ere kaka yawa mokwongo kata gembe maguns moa kamoro kata gembe majog, ere kaka waketho gigewa, to ere kaka wambe wang'iyo ka jok moko biro ketho gigo wetewa to gima watimo onge. So onego wabed piny ma ka ji timo ng'anyo to en ng'anyo maonge tho, to en ng'anyo maonge kuo, to en ng'anyo maonge hinyruok. Tapani pod wabor mondo wachop kanyo, to kama nyako ne wachopi. To sani koro ntiere chenro moro mokele gi jatend ODM Raila Amolo Odinga, wacho ni kaber to mbaka moro monego beni goyo gi jopiny te miluongo ni Intergenerational National Conclave. Mbaka moriwo jopiny te mondo mi ji owinjre ni ang'o marach to ang'o monego tim. En gima dhi konyo koso oyo? Trevor, mbaka ma jakom Raila Amolo Odinga nowacho is actually over a year late. Kane wach mar Gen Z ochakore last year, nochake wach mar wuoyo bende. Ma kata jatend piny no kata keto group mondo ji otim ang'o ji owuot waweye kod. So gichunya gi pacha, Trevor, king'iyo samora moro mosebedo gi tabu e piny e Kenya ka,
samoro moro ma lweny osebede kod bed gima konyowa en ka ji wuoyo ok en gima rach, onego wuoyo bedi. To gima kik watimuru, kik wabed ni wadwa wuoyo mondo waringi weche mane timore nade, mane jo Gen Z dwaro. Onego bed wuoyo mwapenjo to ere tabu ma wan godo. Ngeche sama makosa nyalo bede Trevor en ni e higni 5 mosekalo ne watemo wuoyo mar BBI ok watieko, ne watemo wuoyo mar NADCO ok watimo nade, ok watieko. Koro onego wabed gi wuoyo mwawuoyo ka wan gadieri ni wadwa loso tabu ma wan godo. Ngeche lweny mwanenogi gisiko gibira to chiemo gibiro biro magihingwa. Koro gipacha to wuoyo en gima ber, en wuoyo manyaka tim to time e yo mar adieri mar wacho to en ang'o ma hinyowa, to en ang'o mwanyalo loso kaka jopiny. Alvans Odhiambo koro donjo ka endi ne jaked ne rawere osebede ng'anyo gi duto te ndalogo te. Alvans erokamano kuom wasichegi. Kineno ng'anyo ni chal ka gima koro minendo mare ji ok ong'eyo, okethore mopogore kaka nopange chon, koso pod en mana ng'anyo maru manodwaro meg ratiro moywago? Erokamano Trevor, ago mos kuom leo ne ane apo tapani nanyisi. Ng'anyo ka nwachako, ago ni Nyasaye erokamano an Citizen TV no kao namba na kane ng'anyo. Ok an ng'ama noluongi nung'eyo yo mora mora other than yor ng'anyo. Doni wa kodi kamoro achiel kake wuodwa mosebedo ka konyo jende yore mag dongruok, lakini yore mag weche mag lendo kata biro wuoyo ka jowe mano kao namba na kocha. Ng'anyo ka nwachako mar Gen Z ne en ng'anyo mar adier mane yude ka ne en Gen Z adier, makata an makoro na akalo ndama mar Gen Z ni nene ka majority mar ng'anyo no ne en Gen Z. To ka nwadhi mbele gi ng'anyo kuom wige mane ng'anyo dhi, ka nwati ochakre wuok tich mano dhi DCI pane neno wa gazeti, mwadhi Tuesday majio ng'anyo, mwabedo gi tho mokwongo mar Rex Masai gi tho mamoko go mang'anyo dhi mbele. Ka wik machielo kata marwacha ng'anyo koro no ok en ng'anyo mar Gen Z, nikech koro ka nwa ng'anyo to yawa mane ni Kiambu koro Karatina gen ne giwacho ni Raila ni sama Ruto dhi to Raila gi Mudavadi be nyaka timre nade, nyaka dhi. Koro nobedo gi penjo ni to kare wane wang'anyo na, ni wang'anyo mokwongo ni finance bill, manyiso ni ng'anyo wani joka nodhi odonje iye ga agenda moro mwakia. Kineno ng'anyo masani ok en ng'anyo mar Gen Z. Akia ni ng'ama nosetimo research mokao kwan morejista joma dhi e ng'anyo muluongo ni ng'anyo mar Gen Z. Ke Gen Z ni particular age group mwang'eni aiga ni nyaka igani en Gen Z. Kata ke kao kamera ni mineno joma ng'anyo man mbele o gin Gen Z. To an ng'ama osebede ng'anyo kata gi jatendwa Raila, kata ng'anyo mogik mane pipeline mane tek ne ane iye ka wane ng'anyo hiye. To ng'anyo masani en ng'anyo ma joka chako, civil society biro to ng'engi gin joma kene nyalungi kalungo gina Twara rach, koso nyalungi ni Mount Kenya, ikawacho ni got. Ng'eny joma ni civil society gin joma ae got kocha. Mano kwa wacho Boniface Mwangi, kwa ng'i Amnesty International, all these civil societies joma otel gin mana joma kocha. Gin sama ng'anyo chako to naneno kata ka ne wane maro me Gen Z. Gin giwuoyo gi media, ka ng'anyo chako to giwuoyo gi polise moko ma ging'eyo, timako gi. Iwuondruok no make gi. Gin giwuok gi dhi. Koko magi to gin gibuko ne joma ohinyore, gin kar thieth. Ka ng'ato go bunde tikelo negi to gitimo nade, gidhi githiedho. To kake ng'anyo medo dhi mbele, koro mano gionge ni chik mar ng'anyo mana kake baba wacho. Kati dhi kanyo winjo ka wadwa ni wacho maber ne en Amerika. Kata nyo a Italy pa ning'eyo. Ne nitie ng'anyo mar jo transport te last month. En ng'anyo mantie ndara mar kar ng'anyo. Iyaka, midhika kata gigike square. Tichiu speech to ji disperse. Kendo ji kinyoromo kinyi. To ma en ng'anyo ma ujende koro riure. Ujende maonge tich. Obed Mathare, obed Korogosho, obed Dandora. Ji koro riure man gi ring leaders gi. Ma en ng'anyo dhi mbele tituro dukni. En ng'anyo dhi mbele tituro dukni. To en ng'anyo mar TikTok be, mar ng'isruok. Idhi idhori kuom polis. Kaka nyathini nyadi mweni nyanyo bubu, autani sheko biri dhogi. Kato kao gi simu. Nikoro ne ano kaluoro kata ng'o? Kaluoro kata polis. So polis be dhano.
inyi neno maber kilao kata police land kuze gi kidi en ng'ama dhano ko gika ma koro thoni ogik imbe nyaka lwar gi ng'ato mondo kitimo nade kingimani koro ng'anyo masani en ng'anyo man gi siasa e iye kata kiwinjo i ng'anyo iwacho ni Ruto nyaka dhi gi Raila ok ni e telo Raila ok ni e telo sama owuoyo ni Raila ni oko ng'ama ni e telo en ng'ama en Ruto to Ruto ni kwa penjo idhi notim ang'o to un kaka ojende koro sani urwako twak mar INC nikech chalo intergenerational national conclave ma jakom wacho ni kaber jeni go bed piny ogo mbaka urwake koso kurwake nikech un wogego gogo bende usewachonwa duonge gi jatendu biro go mbaka wuoyo mar oganda mar duol ma jakom wacho en gima ber to kata ka no ang'anya nyalo wacho mbele Nyasaye kata komiya mumaka kata nyathi makoro jakom otero oko miluongo ni Kasmuel modhi e wach Mandela Fellowship jakom nowacho maber ni gimutim kuonge jatendu yieru joma ni kanyo mudhiga go pile diuru kamoro kata Bomas kata KCC ubed gi national dialogue tu wach duwacho bang' wacho duwacho unyalo yieroru nikech joma tayo ng'anyo gi nigi agenda moro iye ka ne ok ginyal yie man gin mane gibiro gi wach mar fearless leaderless makoro walokore radarless koro onge rada makoro odhi orumo koro wach mar wuoyo ma jakom wacho en gima ber en mana ni kaka wadwa wacho wasebedo wagombo mane wuoyo ni kik obed ka wuoyo mamoko kech ne wan gi wuoyo mane gidhi gi launch KICC mar Naduko kuma koro gike nyaka sani wawuoye ok wang'eyo in fact wuoyo manya wacho ni en wuoyo mane osebedo maber kende ne en mana wuoyo mane gibiro makoro ne handshake moro obedo matin mabedo ne ok en wuoyo ma national conversation mane koro uru oamua ni ji oti kanyakla achiel to gibedo gi handshake gi jakom mamano be jowan ok odonjo siasa nikech wagore ne also the share of the national cake. Okay. Yes. Professor, agenda en ang'o e mbakani e twak nikech niseneno twak gi te iseneno BBI iseneno Naduko sani koro nitie INC ang'o ma koro nyaka kete mesa ni magi agenda migo e mbaka e INC ka Trevor apane gik moko ariyo mokwongo kata process mar yuinjo agenda nego ji wuoye ma ji winjne te en ang'o ma larore kik jotelo bi to wach ni my agenda monego wuoye to an kipenja Trevor ka ng'iye ibiro neno gik moko ariyo kata adek mosebedo godo ka wan gi tabu mang'eny mokwongo momiyo Gen Z go koko mogik en ni ing'eni watieko sikul wasomo to waonge kaka wanyalo konyore thura ne wacho ni ing'eni sani kidhi to nitie mana jok ma madhare nitie jok ma kure maonge tich ema miyo gidhi e ng'anyo bedo maonge tich Trevor en makosa koro nego wapenjre to ere gima wanyalo timo mondo walose kaka ojende nyalo bedo gi tich ere gima wanyalo timo mondo wabede gi piny ma economy timo rach mano mar achiel mar ariyo Trevor mapani ywaruok nitiere en nyaka ne wachak gore ni waloko chikewa ni wabedo gi katiba maber governance wa mar jo Kenya ka wadhi one step forward to wachak wadok ang'o wachien piny sani king'iyo jok ma wan godo kaka jotelo ibiro winjo ka ji winjo ni kidhi bunge tiwuo ni ji dhi e mnada mondo jabunge obed ng'ama en odwa wacho ni odwa konyi kama to en omanyo mana gima timbe nade gima konye wuon kende sani sewinjo ka jakom ka dwa kata kod gitabu ni jogi kama ginyalo winjore kende mondo giloknwa katiba en kama gidwa yude pesa mar ang'o ma CDF mano kende kama ginyalo winjore gimodong to nyaka ji yware koro nyaka wadoge governance wa mondo wabed ni telo en telo motimore na telo man gi ratiro mar adek Trevor kata wawe kata watim kata lang'o sani en igni apar chiegni ga beach nyaka ne wabed gi katiba manyien nitiere kuonde ma ji wacho ni kae to gini timore nade gini hinyowa ka onego bed ni waloso apani sa osegik mondo ji openjre to be nitiere kama onya timore nade kama onya loso an kipenja mane gik moko adek motegno mapani ni wiya to process mar winjruok ni tang'o ma ji de wacho be nyaka bed process ma ji wuok adwa dwoko gima chielo Trevor ke mi penjo osiepna to un jo batindo ere kaka uonge jotelo to dwani ji owuo Trevor kana idi wuogi kana watimo wuoyo mar Bomas noko manjo tele mano dhi Bomas no manjo Kenya mang'o ma kawaida to ji no dhi e ward ka ward wach ni ward ka ward no udhu winjru ji adek sani kidhi Nyakach kumuae tipenye ni jo Nyakach ka wadwaro vijende adek mondo biye national conclave
ji adek biro timore nade biro yudore kidhi Asumbi wa kuma wantie to wanyalo jo wede adek to jogo biro yudore samoro tabu ma wan godo en wadwa ni wachok ji adek Nairobi ka to wach ni ji adek gi emotelo nang'o emotelo ne jo Asumbi to mano ber kitimo siasa ngeja siasa kisede ikawa Molo tikao Mudavadi tikao Joho tiwach ni jo Kenya wasebede to kidwaro jo Kenya madieri many kuma jo Kenya go timore nade nitiere makoro nego time constituency ka constituency koso ward ka ward koso county ka county ka ber either luore gi ratio namba mo idwaro kwa dwaro kata obed bana county to county go nyaka manjo jok mawuok ang'o constituency mibiro kawe jo county kata obed ma constituency nyaka manjo ward gima important ni jok mokaw nyaka obed jok mabiro ewi jowetegi ma ng'ato ma wacho ni an kata okadhi tang'eni Albert no yier gi yo makama mane kaka wuoyo ni biro wuoyo masingo ne singo ma ji dakie tok ma kinto jo wacho gima no wacho na kia kata kuma no wache okay Albans agenda en ang'o ka waseneno BBI waseneno NADCO sani koro wadwa dhi e ANC un kaka rowere agenda uen ang'o wuoche diyo gi kanye ing'ene agenda maduong' mana kaka prof wacho nitie the general agenda to nitie kendo agenda ma koro dhi gi region be kendo okwanya wacho ni wate wanyalo bedo gi agenda maromo nikech kata ka nyindiko ji kaka nyindiko jotoko dera kata joma e got kocha kata joma okrom kaka nindiko joluo kata kwa dhi polisa ni osetem gi NIC ng'iyo ni kabila kabila gi kaka kabila kaka ni civil servant obede police obede lweny ratio okrom jomoko ng'eny molomo kwa wuoyi puonj sani ndalo moko joluo mane otelo e numbers e puonj sani joluo tin e puonj seriously kata obe mana Nairobi ka en mana joke mang'eny koro gima ji laro ka maduong' kuom rowere ok en slice mar mkate to en duong' mar mkate to gima kelo wach ka maduong' mana kaka prof wacho mokwongo en ojende maonge tich ng'ama onge tich maonge lwete tiyo go yot kendo winjo ne tek ne joneno ni winjo maber te en ok winjo maber koro mpango manyaka bedi en mani gima neno prof manyalo nuoyo kendo ni seche moko inyalo wach kata for example koro sani gima winjo maduong' ne Ruto Matogo ng'en agenda koro ko winji koro ng'en agenda gima no wadwaro cha koro olal gima koro imanyo ka ni must go ka ng'ato penja mana kaka ipenja ni to must go ne wach man gima ipenja ne agenda wenang agenda mokwongo en mana wach tich agenda mar ariyo en policies ma serikal osebedo kata manade koseketo nikech kwa wuoyo kata kachiwo example ma wach mar Ruto must go ere kaka Ruto go to wan gi katiba to wan gi court to wan gi bunge ratiro mar golo ng'ato e telo en man tang'o miyo yawa kar mondo dhi e court kotimo makosa dhi odonyo gidwa dhi e court ang'o miyo yawa kudwa rito yiero manyiso ni gionge trust gionge gi geno geng'owa gi doho gionge gi geno gi duol mar yiero mar IBC gionge gi geno gi ndiko masani ke ng'ere ng'ato dhi ndiko mana jodalagi koro gima timore ka the institutions are weak ka institutions bedo weak to kata employment bo bitimore nikech kata ka tijno nenore ji ok bi yude te nikech makosa mane sirikal otimo mokwongo ne gibiro disorganized to reorganized but that was a very big mistake nikech kane giyudo kazi kwa vijana kane dhi mbele ne gidhi gigole doni ne gichakre to manade no chako dhi odwoke koro that window period mane ojende gi obedo oko ng'ene bedo ni oko kata mane kiwe school matin ang'ene ng'ama donge thagruok iwe school matin dalo kata mane go matatu cha ing'ene pachi paro reason maka jo kamitiyo no gi jo kakutiyo no kimane you are live from Monday to Monday morning to evening koro gima timore kane gima duong' en koso tich nikech wan gi ojende mosesomo kineno kata gik ma jo Kenya timo ojende ge timo mijenzi sama mano nitie coordinates gene go visual AI kata ng'ene ng'ama ogo ng'ane bunde ma ugi very technical they are very technical algorithms mang'ata ng'ato ok nyal timo nyisi ni nyithindo gi urowere matindo gi nigi rieko matut moko nego bene wegi go kamano en rieko makare mondo nego bene koro gero en rieko makoro timo nade koro ketho yes koro kethore Professor ntiere gimoro matimore ka ndie gin weche ariyo mokwongo ntiere
twak moro maliekore ni gini maandamano ni chalo gima koro dhi masawa mar Kenya kata mana Central koni. Ma en mbaka mar adier koso mato mana mbaka mar josiasa dwa duogo godo maandamano ni nikech osewach chalo gima kelo kura akwede mag dhoudi ni gini koro ken mar ji te kata sani seche mowuoye ni mbui ka en nitiere gima koro rengo sani ni we are all Kikuyus. Ji wacho ni kamane kaka iwache to kare wate wan jokono. Trevor ng'eni kawan jok madieri nitie ndalo maber ne wacho ni ng'anyo en mar joluo. Maka ng'anyo wuok to wacho joluo ema ng'anyo. An kod obed mana ni jo Central ema ng'anyo kata obed ni jokanye. Gima muhimu Trevor nitie jo Kenya motimore nade mang'anyo. Kik walokuru gini mondo wabed ni gini mar jo kabila makama. Especially wan kaka oganda wang'eyo kuma wach no osetimore nade oseterowa. Ndalo mang'eny no wachi ni ng'anyo en mana mar joluo. Nyoro ranyiso osiepna moro ndalo moko na kao kijende to watemo gimomiyo to ng'ato nyisa mara un joluo tichwe mabakidi ma penjo nyakono to kare an wuod olone ambe nana makabakidi to kin tawo nyito ngana jaluo. So hapa ni gima muhimu Trevor en ng'anyo timore nade nitiere. Mar ariyo ma muhimu en ni nitiere gik ma jo Kenya moko ywago and wasewacho ka ni ng'anyo onowuok kuom Gen Z koda jok moko donjo iye to kelo siasa mano wachgi siasa ma kik wadonje ng'eche kwa kelo siasa wabiro chako wacho ni ng'anyo en mar ang'owa jo Kikuyu wabiro chako wacho gima osiepne wacho ni Ruto must go wabiro loke siasa to weche ma muhimu momiyo ng'anyo ne timore ma en kijende tich ang'o matimore en corruption ang'o miyo ok wabiro timo nade wabiro weyo koro wabed duro to wawacho ni kata obed mana ni jo Central ema ng'anyo nitie gima omiyo gitimore nade ng'anyo. An mar ariyo kwa ng'iyo Trevor samoro gima omiyo jok moko be nyalo dhi oko moloyo jowetegi en ni while tich miyo ji dhaw bede telo samoro nyalo be miyo ji dhi ng'wech piyo moloyo koro samoro amora moganda moro amora ni kawuono waonge telo to gibiro dhi piyo motimore nade moloyo biro miyo kiny ibiro yudo ka chon kane ng'anyo nitiere to iyudo ka Homa Bay nitiere iyudo ka Kisumu nitiere sani king'i to Migori be ineno ka jitho king'iyo ariyo mosetimore ok ine jo ang'owa jo Kisumu ngeche jo Kisumu neno ni sani koro waneno ka telo timore nade bete ng'iyowa kaka jok moko emomiyo isebedo kiwinjo ka jakom sana to kata ker wacho ni gima onego watimuru onego wane uru mondo Kenya omed ang'owa mar ji te to tabu ma wan godo mamiwinjo ka jok en mane although jotendlo moko dwa ni mondo Kenya obed mar ji te siasa wa osebedo siasa mar akweda ne onyalo mar bedo maber ka giolo jo Kisii onyalo mabedo maber ka giolo joluo emomiyo jok moko biro winjo maber ka giwacho ni jo Kikuyu emotimore nade ema ng'anyo emomiyo jo Kikuyu wacho wan koro golo wa oko ng'eche jong'iyo mana gi siasa ma akwed joge koka yudi to nego wabeduru gi piny mamiyo gima chiel ma wuoyo ni be nyaka tim nego wabed gi Kenya ma ng'ata winjo ni en jakanyono to ka gik moko richo to richo ne ji te tikwede gi ji te. Mano wacho maler ahinya to be nitiere gimoro ma be nwago mbaka ne kaendi ni gima lich ne jorowere gi en koso tich. To koso tich ne en mbaka mosego kuonde gi te BBI osegoye NADU osegoye sani koro INC odhi donje. Ang'o miyo gini en gimoro achiel machalo ka gima sirikal kata ji jolony duto mawuoye ok ong'eyo ni dhi time nade. En mbaka miwacho kamano to kaka ida konye onge ng'ama osechiwo yo ma ranyisi maler ni rowere gi onge tich mae kaka watime. Anyalo nyisi gik moko ariyo adek momiyo tek. Mokwongo piny tek ok otek Kenya ka otek kuonde te kidhi e pinje te tiyudo ni unemployment otimore nade medore king'iyo kata statistics mar America mar last month giwacho ni the rate of unemployment is the highest in the last 2 years. Manyiso ni wach mar yudo kaka inyalo los wach mar tich ni ok oyot. To king'iyo gi mana awuoyo gosiepna moro gokinyi ok oyot ngeche Gen Z ma wan godo be ok gin jok miwuoro wacho ni waketuru tich mar puonj mondo ng'ato dhi tich saa 2 to wuok saa 11. The kind of tich ma gidwaro bo opogore gi tich mosetimore nade mwaseng'eyo chakre chon koro pachwa nyaka lokre mano mokwongo. Tabu mar ariyo manitiere Trevor en ni tijni nyaka lose biro dwaro ni gik machalo kuo mag sirikal nyaka watim ang'owa nyaka wadwok chien. So jok mwadwa ni mondo lok tich ni wanyiso gi mondo lok tich ni kuo cha betim ang'owa nyaka dok chien. To mano gima ging'iyo godo
koro mondo inyisa na kwonga we kuo ka los tijni aneno kitim manade idwa dino na kuma nja yude mano mar ariyo to mar adek josiasa wa mantiere gin josiasa mong'iyo gi ame jogi tama joka so ame jogi kama joka opogore gi timang'owa giloso tich ne jite so emomiyo okoyot to mondo walos Kenya gima tek ne manyaka watimo nade ema nyaka wawachi mondo wawache yo maber to ang'o momiyo watimo king'iyo kata Nadco nowacho gik moko te to kagi kar cost of living to no giwinjore into piny tek ne piny walosu mogi ma piny tek to wawe kando koro sani wang'ni mano we kando no ema nyaka wachimuru tir mwalose yo manyalo konyo jo Kenya te Alvans un kaka rowere un man ndalo mano ng'anyo nungiso ni un tribeless mangiso ni uonge gi dot mora muwuoke to sani waneno ka mbaka moro liekore ka ni jomoko akoni central kata ibi ya mule kama te ni jomoko ema akocha ni gine magiketho ng'anyo ni ma endi en mbaka muneno hie no timore adier kosomato mana siasa mi wacho cha makoro jo siasa chako donjore gini to kelo remo marach e kind rowere. Ing'ene gima tek ka Trevor ko wacho dier prof ni wacho ni ine wuoth America kidhi e pinje maoko onge gima ji timo moloyo temo kawo gigeno kata ne ja siasa ko kitimo to nyalo hinyi moloyo chulo ushuru. Joka chulo ushuru to almost 100%. Doga no moko ni bas manya wuothogo ni onge conductor nigi driver ni nene ng'amu ng'eni kidonje bus tikawo kadi ni tikete machine to ng'adi tibedo piny hapa ni prof nyalo agree gi ma en ratiro moro mamako dhogi kidhi loka kake ji nigi ratiro to jogo golo ushuru to 100% to sirikal duoko lwetgi ni ka accident otimore ma robot traffic light ogore piny en gima bedo replace immediately kech pesa nitie en gima bedo replace immediately but ushuru ibiro chulo mar guogi men go nyaka chulo ushuru ibiro chulo mar parking mondo yud parking nyaka chulo ushuru ibiro chulo mar gas ibiro chule te but ushuru ni kisechule to sirikal duoko nigo koro mana kaka prof wacho gima inyowa ka maduong' gorruok ne mokwongo en mibadhi mar ariyo bwa yie chulo ushuru ne kwa chulo ushuru to serikali dhi miwa kata social benefits wadhi yudo kidhi South Africa yudo social benefit mar single mothers ke nyako monyuol to serikali miyi gimoro kapod sustain yourself sama nya biro ni na idho ndege almost 14 Italians ma serikali tero nyithindo gi kaka gi university ikelo gi UN ka bingene kata sekafa mabiro Kenya Italians will be there around 50 mabiro tiyo sekafa madhi bedo ka mpira madhi bedo ka to joma chulo gi ogin joma mpira ka serikali ema chulo gi mon nyithindo gi obed gi experience moro bi penjo cha mon nyithindo gi obed gi experience moro midwaro cha mokwongo to gima serikali chulo gi go gi magi en ushuru ma serikali timorade ochoko koro ka serikali gima koro miyo serikali bedo between Narok and hard place kene prof mari luo na ogidho luo bere kinde gima koro tingo ta jogi dwaro gik moko te to gima ogidwa chule nang'o en ushuru to jowa be anyalo ng'uono gi seche moko nikech gimbe ging'iyo ni ushuru ni be seche moko kata kwa miyo jogi kaka itiyo kode maber to manade onge kata kwa ng'iyo county uzwa manyanza ing'ado ijugo ji chiro ijugo mtokni e stage bar king'iyo stage kama ijugi eno service miyudo e stage okrom gi gimi yudo kidhi e chiro kama ing'ade utikon ng'ama chokta kata ka onge choma ji dhiye to manade onge koro serikal to temo to dialogue ma baba nye wacho cha gima nyaka winjire mokwongo ni wadwaro gima idwaro ni ere kaka idhi chule nikech nyaka gol pesa nikech siasa en ni the political system en wa delegate our power wakawo teko wamiyo jomoko matin mondo tinwago to wachulo gi ushuru mondo gitim go ang'o gitim go tijno nikech Ruto ok bi golo pesa ne ofuko kata in moyieri sani Trevor ok digol pesa ne ofuko pesa jopiny manya gitigo mondo ger ga ang'o ger jopiny to pesa ni ma ji ok dwar ma kambadi somo budget to no keto ushuru ang'o
Okay. Koro mani challenge koro kodo ke wach mar ukabila mar dhoudi ni o akanye to no joma ketho agenda maber ma ji nyalo wuoye ni en jotelo nikech koro ka chwanyara gi prof kar mondo wachacha ni an agere nikech chwanyruok wa koro alokora kane baba gore ni cost of living unyalo paro prof ni in e Kenya maandamano moe mogik mogo baba gi bunde ko a pipeline mani lich molote ko ngado Mombasa road ubiro kama koro giwuok gi koni mondo gidon Jogo road ne en ma cost of living sama no agore ne maandamano no joma koro telo mbele sana ma en jalup ker machon Gachagua gi joma akocha ne giwacho ni joluo chendo ne giwacho ni joluo ko dwa loko serikal nikech giwacho ni maandamano ema joluo ka joluo loko serikal to riti ni adi abich mondo lok serikal ang'o yor kura ang'o ma koro lokore sana ma gino ginya rito igni abich mondo gilok kura tang'o me kwa uwe gini to onge agenda nikech ngene kana wani maandamano marwa nyaka ngene tofauti gi Trevor marwa hashtag ne nang'o reject finance bill makata kene ri expense nwa taja gik ma finance bill temono maricho teni nyalo neno ni this was a clear agenda magi ma ok bere finance bill to machielo ni en ma lokoloch en a soft coup indirectly ma jomoko dwa tiyo go mondo kanyi winjo kisomo bui sani iwacho ni Ruto kariek to ere gi Raila to biro yudo kwe koro karwanda mara mondo Ruto pogre gi Raila koso anda mana koro kata ka baba wacho ni Sabasaba no wacho maber ni Sabasaba no ken gima ne timo national ne en gima ne dhi ji ne dhi kamano chake men kam kunye mane ji dhi ti paro go the struggle of that time to en koro loke gima inyaka ne dongi migike ne prof Mbitelo no nisenjo Sabasaba Kirinyaga nisenjo Sabasaba Laikipia gigi timore te ni kikori wacho ni joluo ichia ni serikal to serikal ma wantie malongo ambo kane en mani waor kuro amwani kwe nyeni se moko mzungu wacho ni ko kinyalo gogi to riuri kodgi if you can't beat them join them yes to prof ingeni tire wacho moro mabe wasego mbaka ne ka indi mar lokruok monego bedi nyaka koro wang'e ni to en thuolo marom nade gimomiyo chunge wacho no nikech ANC ma koro ji dwa dhi e sane ni odong' higni 2 gi nus to ji dhi e yiero ida time sadi tida ndik chenro monego lokre sadi tidhi tim chenro go sadi ka yiero pok ochopo nikech ng'enyne gima duogo timore ga sambaka ni idhi wach ni chuogo ng'ata achiel 2 3 ni miur man gi magi ma kom moro mondo ji one ka gima ntiere gima osetimore mbaka ni to ka ling' matin ni to piny ochako muoch nikech miyo ji kom ok oromo ang'o ma nyaka timre sani mondo mi wang'e ni gini dho ngere luongo ni time frame mane minyalo kete go in kaka jalony mar telo mondo mi ji one ni nitie gima timore koso mbaka ni ten mana mar kelo kwe mondo ji orit ane ni mondo yiero chopi e ka lwenyo chakre kendo in fact committee ke ne madwa chako godo kwa ng'e achien mane tabu manotimo BBI ne wachako wuoyo to ka wafwenya ne to yiero chakore koro waloke wach ma yiero to watimo ang'o wadhi e yiero ko chiko yiero donge wan mana kuma ne wawuok ndalo BBI cha koro kwa dwa timo wuoyo ni maber to gik moko ariyo nyaka timre mokwongo nyaka kik waket wuoyo ni mar yiero no ga gik madek kik wakete ni en yiero no wuoyo mar ang'o mar yiero no watime kawuono mar pogro mondo kiny watima kiny wadhi e yiero mondo koro dhi bedo agenda mar ang'o mar yiero ngeche bedo maonge tich ok en yiero kende en ngima mano mokwongo mar ariyo kik obed gir mar kweyo gik moko dimo wakweya mondo wakal godo nyaka obed gima ji timo madieri to kendo watime madieri to nyaka wang'e ni nitie gik moko ma nyaka tim mapiyo moko biro dwaro mondo wawach ni watime uru kapok wagik e budget mar higa manyien mondo ji ochako timo ang'o neno berne mano mokwongo mar ariyo biro wach nitie moko monego watime mid-term monego watime kapok wadhi ang'o yiero mogik kato mar adek wach nitie moko ma nyaka watime long term magi to wawache uru to watimgi mana kotimore nade bang' yiero kipenja anyalo nyisi achiel ma nyaka kwa wacho to watim mar yiero kopo ni kawuono wawacho ni nitiere gik monego walokie e katiba gi pacha ok onego wawach mar loko gigo kapok watimore kaka dhi yiero ngech kwa wacho kwa chako loko kapok dhi yiero to dhi bedo agenda mar ang'o mar yiero nyane mar loko katiba ni to wasewache to kwa tieko yiero ne tit
te en gima watimo sama pon wan gang'o higni 5 to mage mag economy gi to wanyalo timo sani mage mag policy gi ma Alba wachacha to wanyalo timo kapok odhi yiero bang' mano to wabiro losore yo mane mobiro timo mopogore gi BBI nikech BBI ne wachako gi mag katiba kato walokore wadhi kende yiero to koro gimoro kaka koso tich ni en gima ok nyal tim dichiel ka koro wacho acha dier kaka jo but nitie gik en gima ok nyal lok dichiel kama ni koro but nitie gik minyalo timo manyiso geche kitimo gi to jibiro nyane budget mobiro go manyien cha mae gima ne wawacho nodo chako wach mar ang'o wach mar tich to kidwa loso tich adieri tayie kodi ni ok nyal time dichiel kidhi kama ma US nitie gima ne gitimo ni Marshall Plan ere Marshall Plan mar job creation and economic recovery modo watimo kaka ng'o kaka joko Uganda mo winjore go to wawacho ni e higa achiel ni wabiro bedo ni wasewinjore ang'o Marshall Plan makoro gimodong en matimo nade en mana implementing to winjruok to jino sewinjore ponono no ketu piny Alvance mondo koro go mbaka usewacho gik moko te mudwaro tung'e maber ni giok nyal tim piyo piyo dhi bedo nang'o ing'ene gima timore Trevor ni walamu Nyasaye Prof gima alamu maduong' walamu Nyasaye mond wang' ji oyepi wang' oyepi kech kama aneno kwa nyalo dhiye wanyalo koso wuok to ji dhi ringo te ing'ene gima dhi timore ka ok wadhi bedo gi tribal war wadhi bedo gi civil war to Prof hapa ni chambo buk moloyo civil war is more dangerous than tribal war ing'ene tribal war ka tek to wanyalo retreat Nyanza to koro wago gi e border to ma ing'ene koro wakia ni ng'ani in ganye nikech en manywanda en gima manywanda to wanyalo donje bugo moko wanyalo wuok nikech gima timore sani ji osebedo gi formed opinion ma gima ber ni nyalo wacho onge nikech kama koro wadhi chomo odhi dok e ot ka ot koro jaluo kata wach gima ber to nikech jaluo in wache mano koro gima rach muluwe kata wach gima ber nikech in muluwe in wache mano koro nikech neno ka koro gima koro dwa timore ka maandamano nyo nikisi nang'o Matiang'i ne kocha maandamano moro matin ne be hapa ni onge Kakamega nikech kileo malala Kakamega town maandamano ne ni central nikech Gachagua ang'o central koro neno kudirore odwa dhi wan kod gin us versus them kata ka jami example gima ne baba wacho mar manyeni ji mang'eny nyalo pingo but Prof inyalo bedo shahidi mara ko wacho ni mondo wa compete mondo Kenya piem gi pinje mamoko nyaka wabed gi airport manyasani musiepni ohero go seche te elari madoka go ni airport chwe uwacho ni Prof uwacho ni airport chwe kidwa loka airport ni begendo koro en wach nikech ng'ama wache Raila mowache koro tinde ok dwa Raila kechen mowache to wacha fact Prof ken ibiro ni kalo kan Kenya kala Amsterdam sani tinde joma ng'iyo passport ni kendi tinde onge tinde ni dhi kendi tiketo gicha kacha ting'iyo kuwe tidhi kuwe mazi ni teknolojia timenade odhi omedore gini moketo koro gima chendo kani trust issues how are we going to build this trust kendo wadhi bokore ni wakelo Kofi Annan moro mondo midietnwa mondo jiwu ke kwa wacha dier kane wane maandamano mar baba Prof wacha dier manyasaye tigi mang'eny ma Ruto setimo okona support Ruto Ruto ne wachungo during education charter ka wana na ji ariyo Ruto poko para to wana ne maandamano mar pinge to adieri be nyaka wacha ka ne waandamana cost of living garama mar ngima mogo ne en pesa di that time wacha dier ndaro uru ne en pesa di sani koro mogo en pesa di wacha dier sani koro sama uweni nikech koro ratiba mane serikali osiketo kod foreign affairs Trevor bingene UN office ma Geneva are moving several departments to Nairobi bimano jo onge to gidhi kielo nade kidonje airport to kinyal donje Kenya en ng'wech ma every time kane upugo ng'ama chwe sani ok nyari ngoko Nairobi gino dhi mach sa koro ma wango ero kama na enye ko miwa seche ge kene Prof nyalo miwa dakika achiel kende wach mogik dakika achiel tu Trevor wach na mogik en wach mar wuoyo mane jakomo wacho asewinjo ka jok moko wacho ni siasa to en gima nyaka watim nikech ka ok wuoyo to wabiro mana medo gorruok to kineno gorruok macha nitiere wuok tich Trevor kwa lose odiochieng' achiel to
to wa lose pesa ma waonge godo kaka jo Kenya. Koro wuoyo nyaka wawuo gima onego wawinjre, wawuoyo nang'o to wawuoyo yang'o. Okay. Erokamano Profesa. Mano Profesa Collins Odote, jalony e weche mag telo, gi Alvance Odhiambo Jaked Rowere osebedo e ng'anyo gi duto te ndalo gi te. Erokamano nyaka kuom sechegi. Mane kama weche chenro moro mar duol saa 3 Daddy Cool George Bati biro biro kaendi mondo wachni weche mosebedo katimore. An kaka pile, nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach, Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok, Ocha Pesa. Wanere bange.